twak, twak. To kara idhi timo ang'o e dho wath? To kara idhi timo ang'o e dho wath? Ne wanyiewo lewni mag goyo abal manyien. Ne wanyiewo lewni mag goyo abal manyien. An adhi goyo adhula. An adhi goyo adhula. Idhi tugo kod ng'a? Idhi tugo kod ng'a? Osiepena moko kar tich. Osiepena moko kar tich. In jatugo magoyo adhula? In jatugo magoyo adhula? En mana ni ok an jatugo maber ahinya kuom jotugo wetena. En mana ni ok an jatugo maber ahinya kuom jatugo wetena. Tugo dhi chako saa adi? Tugo dhi chako saa adi? Saa adek e wang'e. Ok ibi wadhi kodi? Saa adek e wang'e. Ok ibi wadhi kodi? Ok anyal. Kawuono adich. Ok anyal. Kawuono adich. Awinji. Abiro neni bang'e. Awinji. Abiro neni bang'e. Ageno ni jotugou dhi yombo. Ageno ni jotugou dhi yombo. Ageno ni jotugou dhi yombo. Wuoda tieko klas 12 kawuono. Wuoda tieko klas 12 kawuono. An nyara tieko higa manyien. An nyara tieko higa manyien. En jahigni adi? En jahigni adi? En jahigni 16. En jahigni 16. Anyalo paro ndalo mane en nyathi. Anyalo paro ndalo mane en nyathi. Ang'eyo yawa waseti. Ang'eyo yawa waseti. Wek wacho kamano. Wek wacho kamano. Nang'o? To mano e adiera. Nang'o? To mano e adiera. Ooyo. Ok en adiera. Kane watindo ne wakendore. Ooyo. Ok en adiera.
ka ne watindo ne wakendore. Mano adier. Donge ne wanyuomore higni 25 ma okalo? Mano adier. Donge ne wanyuomore higni 25 ma okalo? Kawuono en chieng' nyuol mar nyar nera. Kawuono en chieng' nyuol mar nyar nera. Nyar neru no nyinge ng'a? Nyar neru no nyinge ng'a? Nyinge Atieno. Adhi e ode bang' chiemo ma otieno. Nyinge Atieno. Adhi e ode bang' chiemo ma otieno. En ja higni adi? En ja higni adi? En ja higni 24. En ja higni 24. Orom koda. Be ojaber? Orom koda. Be ojaber? Kendo en nyako malong'o. Kendo en nyako malong'o. Pod en omundo. Pod en omundo. Ooyo. Osekende kendo en kod nyithindo 2. Ooyo. Osekende kendo en kod nyithindo 2. Yawa, mano rach manade? Yawa, mano rach manade? Ok rach ne en. Ok rach ne en. Idhi kelo ne owuor ang'o chieng' nyuol mare? Idhi kelo ne owuor ang'o chieng' nyuol mare? Pod akia. Pod akia. Donge inyalo kelo ne sati? Donge inyalo kelo ne sati? To nakelo ne sati higa mokalo. To nakelo ne sati higa mokalo. Mano adiera. We apar ane. Mano adiera. We apar ane. Adwaro ni akel ne gimoro ma opogore. Adwaro ni akel ne gimoro ma opogore. To sanduku? To sanduku? Mano nyalo bet maber. Sanduku ne cha sani osechako ti. Mano nyalo bedo maber. Sanduku ne cha sani osechako ti.